Achiedh nade minyuolo godo nyithindo mabogno emotelo e kelo thoe mag nyithindo e bwo higni 5 e pacho ka, kaka wuono piny ngima hingo dichieng' nyithindo minyuolo ka kindegi podi. Chenro mag limbe ochung' ka dwadh nam chumbi kaluwore kod oula mapek morocho chenro mag wuoth kod ohala e alworano. The whole act is unconstitutional since it steals away from ourselves. Riwruok mar lakteche KMPDU koro kone jopiny mondo wuog oko mondo kwed chenro manyien mar okumba mar thieth ma giwacho ni sirkal dwa loko godo ohala. En geno mara ni riyo maber jahero mar Ramogi TV machiegni nyinga Milton Ochieng'. Thoth otende ochuno mondo dar welo kama moko ochungo chenro magi e gwenge ma kadwadh nam chumbi kaluwore kod oula mapek mokel kod koth mamedo chwe pacho ka. Jokanyo e sekta mar limbe koro kwano lal maduong' kaluwore kod kodhno masani ochungo chenro mathoth e kuonde yweyo kod magawa. Moko kuom ute kuonde yiego nyamburko opong' ka pi osemedo umo nyaka nyamburko moko mathoth ma nyamburko thoth gi okwamo kaluwore kod oula mapek. Johala e kaunti ma Kilifi kod Mombasa ywak ni ute moko ogerie yor pi, gino mamono pi taka ringo maber. Pasa hii hoteli watu wote wamehama sababu ya mafuriko. Tutalilia nani kama hata wenye ambaye wametusimamia hawataki kujua? Walikuja wakaona mwanzo wa mwaka na wakajua exactly problem paliko. Mimi ningeomba kama serikali ya kaunti na ya serikali kubwa washirikane, wafikirie sisi tutafanya biashara namna gani kama hii hali ndio tuko, hatuna kwa kukimbilia, hatuna kwa kuongea. Kila mtu ana turn deaf ears. Tuongee na nani? Tulilie nani? As I said, the waterways this is a result of waterways being blocked. It's nothing. And the problem is the double application of rules by the licensing agencies when it comes to matters waterways. So what we are asking is simply the government should wake up, apply the rules and regulations as required without favor, so that every other investor will feel safe. Otherwise, already some of the facilities have closed down. Some of the clients have been evacuated due to the risk that is being caused by the El Nino as the waters are coming into their facilities. Hii hali ikiendelea hivi italeta njaa kubwa sana, kulingana na mgeni njoo mwenyeji apone. Hali ilivyo ni ngumu sana kabisa. Utalii utazidi kudidimia na watu watazidi kuteseka kwa hali nyingine isiyoeleweka. Kulingana na hali ilivyo sasa, mvua inanyesha, imefunga vitega uchumi vyote. Manake wananchi wengi ambao saa hii wanategemea wanaishi ni watu wa kujianika ndio wapate riski za kila siku. Sasa hali iliyoko saa hii ni hali ya kusikitisha. Kapod mano wan mane weche motudore gi koth kod ataro ni koth mapek mosebedo ka chwe kor gwenge ma pacho ka osebedo ka kelo achiedh nade mathoth mokalo. Lipot wacho ni oganda ma kwan gi e 60 osewito ngimagi ka familia mathoth oula osedare miechgi, ka kwayo pod imedo chwal ne piny owacho mondo chiw chiemb kony kaachiel gi dwaro mamoko mokalo e sandruok mikelo kod oula mapek. Sharon Ong'ao miyo wachal mag midhiero moula e gwenge mopogore opogore okelo. Oganda e pogore opogore pachoka odagi luoro kaluwore koth mapek mamedo chwe e pachoka. Jogo maula osedare miechegi koro odak matek ma ok ging'eyo kama de gichom tok koth rocho chenro duto mag ngimagi. Ten sirikande moko kod joma chunygi lendo koro chako chenro mar temo reso ngima oganda. E kaunti ma Garissa, familia mohew 800 mane pi oula odaro osechako yudo chiemb kony kawuok e sirikand kaunti ma Garissa. Chiemo makamago ibiro chiw e kuonde jot 8 e kaunti no. Gavana ma Garissa Nadhif Jama wacho ni jodak mohew 6,000 dwaro kony mar chiemo gi yath. Leo we've started food distribution for Garissa Township. As a start, all the IDP camps will benefit from this food distribution for 2,500 families, and thereafter we will move on to the sub-counties.
where also there are a lot of families in a very bad situation. Nadhif bendo kwayo sirikal mamalo mondo konygi gi kalapapla. Mabiro bedo kako chiemo nyaka kuonde mayore okethore. Nadhif medo kawacho ni nyanduat gi milambo mar county Garissa emoseyuda chiedhnade mathoth mar oula. Of course, we know that most of the roads and the passages leading to the sub-counties have been cut off, but we will try our best as we also plead with the national government to support us with helicopters or choppers for that matter to drop foods to the families that are affected. Komachielo sirikand county Masamburu ochako chenro mar kunyo mtaro kama pitaka kale e gwenge malerata Samburu East. Gwenge malerata osebedo gi chiedhnade mathoth mikelo gi pi oula kaluwore gi koth mapek ma osebedo kachwe. Familia mohewo 250 e county Masamburu wachore ni pi oula osedaro e miechegi. Lerata village Samburu East ambayo siku iliyopita maji ilifurika. Maji kutoka mlima ile storm water iliweza kufagia kijiji, ikaweza kutuletea hasara nyingi sana. Imeweza kuharibu vyombo vya nyumba, imeweza kuharibu mattresses. Kunapofurika sana sana mito ambayo watu wanategemea sana kama kupata maji yao ya kila siku ya kunywa, ya kupika, ni hatari sana. So ndio maana tumesimama na hawa tukipeana madawa. Wananchi wengi wamekosa makazi yao. Hata ukiona tunapea mattress, hakuna mahali hata watoto wanaweza lala. Maji ilikuja kwa wingi sana na iliweza kuadhiri sehemu hii ya Lerata na pia Samburu East sehemu nyingi kama Serolipi pale hata Lengarde ilishukua mbuzi zaidi ya mbuzi 50. Kuna mahali imeenda mpaka ngamia. Magidu tatimoreka jo Kenya makwangi oheo prauchiel osethoko kale midhiero mar oula mokwako piny Kenya. Main kaluwore gi nonro mar Kenya Red Cross moyango bende ni ji makwangi oheo 24,000 bende osedar e miechgi nikech oula. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jatend jotend migepe mabende jatend migao mar weche ma oko Musalia Mudavadi ochopo nyasi mar hingo higni 50 nyaka ne piny Guinea Bissau yud loch e lwet jowagunda. Musalia mane ochopo nyasi no elo jatend piny William Ruto nosomo ote mar Ruto manopuoyo kenge mosekaw kod Guinea Bissau e kedo ne loch margi gimanyiso picha maler mar sinani mag pinje Afrika. Riwruok mar laktache pachoka KMPDU pod medo nyiso chung margi e kwedo chik mar okumba thieth manyien kata Social Health Insurance Act 2023 magiluwo ni sirikal tiyo godo e yor ohala. Jagoro mongirore mar KMPDU Davdi Atela oyango ni gisewuok matie twech achiel gi migepe mamoko kendo kwayo jopiny mondo chung motegno e neno ni giyudo ratiro margi e weche mag thieth. Apisa mowuok e riwruok mopogore bende osingo chung margi e kwedo chik makama kagiluwo ni chenro ni kidek tieko teku mar okumba mar thieth mar NHIF kaachiel gi medo kelo pek mar ngima ne oganda. Put it into accountability the role of Social Health Insurance Act, that the name that it has should go in line with the services it provides. Not that it has a name of Social Health Insurance Act, but on the side it is a scheme to pilferage funds and to make Kenyans more poor. We have seen that in the last 1 year we have been tasked in every space and in everything. The government will be becoming more immoral and acting in a just way to also take that only thing that we have to ensure that we have an access to medical care. Thank you. Or they throw in a package that if you cannot pay, we will give you a loan. What is wrong with this government and loans? Rights are rights. They should not be accessed through loans. The whole act is unconstitutional since it steals away from ourselves the basic right. Duol mochung'ne riwo wi oganda jo Kenya NCIC sani koro nyiso buok margi e wi weche mag akwede mag dhoudi kotenore gi weche mag tich mogo tach e counties mopogore opogore e Thurka.
Kokalo lipot mogol gi duol ni en ni dhodi 29 ketnegi tenge thuolo mar atamalo achiel kende ma thuolo mag tije. Kata kamano gimedo chiwo puoch gi pak ne 10 counties moseketo sinani e chiwo thuolo mag tije ne wakeini e lemo mopogore e counties go. West Pokot County, in 2016 they were very compliant, very compliant, 49.1% at that time, but today they have 91.45% of the dominant tribe taking up all the jobs in this county. Now, just imagine that. And because of time, we won't go through all the counties, but allow me just to pick up an analysis that you can look at. If you look at the improved counties, Nairobi was at 11%, right? That was the highest, right? Remember that? Now look at the worst regress. What's the percentage? 42%. Look at the list of regressions. Let me just summarize this. 36 counties actually did regress back. And look at the rate of regression. Nairobi is the highest, most improved at 11%. West Pokot is 42%, 34%, 32%. Average is, even the mid ones are 11, 14. They're still way higher than Nairobi, which has improved. If the governor says that I must employ people from the same tribe, then I will employ them rather than lose my job. That is a quote from one of the County Public Service Board chairpersons. And, it really gives us the realities of the day. But is it is it a justification to the impunity we are seeing here? E kinde ni moganda dhialo dichieng' nyithindo mobuogi kata monyuol ka kindegi pod okoromo, joma mine ojiw mondo odhi osiptal mar yango chal ngima margi e kinde magipek. Laktar mar mine Dennis Miskela yango ni tuoche mopogore opogore ma joma mine ni godo to buono yudo thieth nyayo okenge mag nyuolo nyithindo ka podi. Ojiwo jopiny mondo orwak chenro mar kangaroo care mitiyo godo e rito nyithindo makamago kaachiel gi rango kit chiemo mimiyogi. Bende ojiwo joma mine mondo ne ni okonyore e ute mag thieth. Nyathi mora obed nyathi mabogno kata nyathi monyuol sa asaya, skin to skin en gima recommend ne nyithindo te. Skin to skin kata kangaroo mama kawo nyathi oting'o e dede to pien gi romo miyo nyathi kata mana wuon nyathi nyalo timo skin to skin. Ok kata nyaka obed mana nyathi kende, liet no konyo warming nyathi to bonding bende nitiere kaka seche ma nyathi nindo kuom min kawano to nitiere hormones kata mana chemicals moko ma del golo ma miyo nyathi gi min bond, iluongo ni oxytocin hormone, kendo miyo kata chak bedo mang'eny e thuno. To nyaka ensure kaka ng'ama miyo ni diet ne ng'iyo maber, tuoche oyudo chanjo tenge, chanjo go be ok imiyo to infection nyalo go e piny mayot. Emomiyo nyiso miyo monyuol ka nyathi ne pok ndalo romo ni first of all nyaka onyuole osiptal. Alex Ayata, ma en dichuo michich godo ni nonego yuore kod nyithinde ariyo e kaunti ma Kisii, biro dhi nyime bede otuch kuom thuolo mar ndalo 10 kitimo nonro e wi nek manotimore e gweng' ma Nyabuogi Marani, nyandwat ma Kitutu Chache. Manotimore e kinde mane bura ochopo e doho ma Kisii e nyim jal bura Caroline Rono manonyiso jomin buche mondo otiek nonro kotenore gi nek makoch makamano kendo nono gima ne nyalo miyo Alex timno. Kata kamano, achich ibiro timne nonro mar wiye kaponi ler kata oyo kapok oduoke doho ka burano ibiro gwel kendo tarik 27 dwe ni. The court notes that even though Article 49(1)(h) of the Constitution provides for the grant of bail and bond, the same is not absolute, and this is such a scenario. To this end, and in the interest of the respondent, the court is inclined to grant the prosecution the days it requires to conduct its investigations. The order of detention will not in any way prejudice the respondent, who actually surrendered himself to the police. Therefore, the application dated 16th November 2023 is hereby allowed, and the respondent will be detained for 10 days at Rioma Police Station to allow further investigations.